mar jochiw thieth e bwo riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers pod dhi nyime pacho kae ka koro donjo e ndalo mar 61 nyaka nochakre. Odiechieng' ma kawuono, jagoro maduong' mar riwruogno Jochiw notelo ne jochiw thieth e kaunti ma Kericho mar sundo tend kaunti no mondo mi ochop singo mane gitimo kodgi. Moko kuom singo ma gikoni tend kaunti no pok ochopo kare en kaka ndiko jochiw thieth 70 kaachiel gi miyogi omenda mambalang' mar siling 15,000 kowuok 3,000 ma giyudo sani. E counties moko kaka Makueni, Kitui kod Machakos, bende jakom mar Kuko Peterson Wachira notelo ng'anyo magikoni ok gibidok chien. Kata ok gibidok tich nyaka chieng' chop dwachgi. Serikali imeendelea kususia na hawajataka kutekeleza matako yetu 10 yote ambayo tuliyoleta kwenye meza. Na tumesema hatubanduki mpaka hayo maneno yote yatekelezwe. Leo tumekuja hapa South Rift kwa sababu hapa pia kumekuwa na vitendo vile ambavyo vinaudhi kisheria. You can't have a person on contract from 2012 until date. You can't have a person on contract from 2018 up to date, and the terms and conditions are not favorable. The economy is not favorable to anyone, and we want to urge the county government of Kericho, from the promises of the governor when he was seeking election, he promised that he's going to confirm our colleagues. Yes. So we want to push that, he takes up his election pledge and ensure that our colleagues are put on permanent and pensionable terms.